Lydia Okeyo nigi lerno. Ndalo achiel bang' doho mamalo mogik ma pacho ka golo chik mondo mi yaw sava kata mbui moting'o duoko mag yiero mag jatend piny Kenya e yiero mokalo, kambi mar Smartmatic pod odagi luwo chik mar doho. We have been given restricted access only to the result transmission system and only access, not access, it has not been granted yet, only to one server, and it is established that the IEBC has got 8 servers. The decision to write formally to the registrar in the hope that the court eventually can resolve this matter as quickly as possible, because we are running out of time. Riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance koro golo ng'ur ka kwede mokalo okang' ma kambino okawo mar tamruok luwo chik mar doho bang' yudo oboke koya e kambino. Oboke malero ni savano oting'o nyaka nonro maggi owuon kendo en e bwo arita mager ma ponono ni oyawe biro miyo jomamoko ma ok owinjore donjo e savano thuolo mar donjoe. Bende kambino wacho ni mbui margi ni kod nonro mag pinje ma oko manyalo rochi gi joma ok owinjore kendo ni donjo e sava biro ketho chenro moko mag yiero e kinde mabiro. Smartmatic wacho ni jogo man kod ng'ur ni kod thuolo mar ng'iyo duoko manie mbui mar oganda kata public portal mana kaka notim e kinde yiero, kendo ni gisegolo chik ne IEBC mondo ochiw thuolo ne jogo duto man kod ng'ur. Kambino wacho ni oboke ma aching' manoya e tesen goyo ombulu bende nitiere ne ji duto kendo mago nyalo tigo gi joma ni kod ng'ur mar ng'eyo adiera. Oboke no koro nyuolo paro mopogore opogore ka jachung' maduong' mar Raila Amolo Odinga, Saitabao Kanchori, Seneta ma Narok, Ledama Olekina kod janon mbui ma kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance, John Njoroge golo duondgi e mbui mar oganda mar Twitter ka koro gikwero mokalo okang' mokawo kod kambino mar dhi ataro mar chik mar doho mamalo mogik ma pacho ka. Okinde mag Raila Amolo Odinga nong'ur ni kuom sava 8 mana sava achiel kende ema noyaw. Bang' yawe, ne gifwenyo ni nitiere nonro manoruchi ka koro gichich ni chal ka gima duol mar IEBC pod rucho nonro manie sava go. As of this morning, nothing has changed. IEBC continue to refuse to provide the forensic image of all 8 servers. Of those 8 servers, IEBC are providing only limited access to server number 5. With the limited access provided yesterday to server number 5, our team were able to observe a large number of deletions. So we suspect and we are concerned that the delay on the part of IEBC is to delete vital data, and when finally time runs out, not to provide the information that we require or provide logs that have no use to anybody. Whereas the order of the court was that the IEBC was to give a supervised access to the servers, that was then interpreted by the applicants to mean that they would get a copy of the whole server. We then expressed concerns with what that would mean, and we asked that the court then gives guidance so that as we proceed, there's clarity. Korka kore, jayal bura mar doho maduong' mogik Justice Isaac Lenaola nowacho ni doho noseyudo wach ni nonro mane itimo kotenore gi savago nosetieki to ponono ni pod nitiere ng'ur, pod gin kod thuolo mar timo kamano. So that as far as our team is concerned, the process at the IEBC is finished. The process at Forodha House is coming to an end shortly. And so the court has then asked me to express, in anticipation of this question, that should there be any issues left unattended to or any concerns that parties have, let those issues be addressed when you receive the report later this morning. You can address the question of what you're calling non-compliance. You can address the question of what servers you think were not accessed. You can address the question of the information that you received, your agents were there, and you, IEBC, can respond to say, what are your answers to the complaints by the petitioners' advocates? And then the court will ultimately determine what is the import of all the things you are saying. That report was meant for the court to make a decision on the issues you raised. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.